Era dir to ng'isa kidwa wach mana weri kare duokna gik mana nyiewo. Onyulo. Ogada. Mane ndiko ang'o? Ang'o mindiko no? Andiko tich. Tich mane? Mindiko mane buk matin no? Andiko gini apuonjra handwritings moko adwa dhi ndiko ne godo sore na moro nowachwanyre godo adwa ndiko ne barua. Nowacho na ng'i kaka bani dhi nade? Kwani onge nangos ne ng'ani ya. Nangos nade? To adwa ndiko ne message kora natemo practice handwriting manyalo ndiko go maber. Nyiro ero gik mabeyo. Tindike mane buk matin no? Iparo na buga ni ngeni buga ni book very powerful. Sama kalo kode kata ka samora adwa chulo bile club. Agole maji woro mana onyulo wuodho bwana cha. Koro kulunga no nyulo wacho ni jatelo cha. Jatelo cha chal no golo check dwa chulo godo gire moro. Kare kore kia bugni. Ang'e. Ike book mana jonyuol ni odagi, jonyuol ni oramo ni ok inyal dhi sikul gi book full. Jonyuol machon. Nyaka bar ni bara book. Akia ni negi neno ka yani iwacho negi puonjowa ndiko e checkbook. Akia ni ne book no nyiew ka jona engine maber ne chodhore. Buge 6 siling 7. Tidugi penyo ni ya. Jona engine to be gi uso mayot. Kwani kia jona engine mane uso kalam mar Beifa. Dong gin gibiro mana chieng' chiro. Kalembe 7 to kalembe siling 10. Gin gibiro ga mana chieng' chiro. Gibiro mana chieng' chiro. Tidhi nade? Adhi ma fine. So, kapo ni wach. Bwana ing'iyo ji to ji ndiko.